kaka inyalo geng' gigi mar mondo mi kik wane e kinde ma penj ma kamae dhi mbele. Jopuonj nitiere kod ting' mane mar neno ni kuo mag penj ok obedo, nikech adiera wayudo ka nitiere nyithindo moko ma ikwalo negi penj. Yes, kosekwal ni penj yudo grade maber. Kiseyudo grade maber, idhi e mbalariany kacha, seche moko course ma omiyi, koro course no tek, nikech ang'e ni kinde mathoth imiyo ji courses ma gitimo kaluwore kod grade mane iyude penjno mano mar KCSE. To koro in intiere kae, nisekwalo penj mar KCSE, itimo maber, odhi omiyi course ma ok inyal. Mage moko kuom gigo makelo ajema, miyo kata jopuonjre moko jwang'o course ma oketnegi gidhi timo courses mamoko. Ere kaka inyalo din rode makare, mago mag kuo mag penj? Pressure ni bende nitiere kaka inyalo duoke pinya mondo ji oket maino neno ni ngima nyathini ok oketho, nikech kokwal ni penj mano en ketho ngimani. Okwal ni penj, itimo maber, to mbele kocha ine makoro idhi thagori kaka japuonjre. Erokamano ahinya Joyce. Achiel kuom gino ma oripo tim en ni wan kaka jonyuol wabed koro gi ng'eyo maber ni gik moko oselokore. Sani ok wang'i nyalo mar nyathi mana kaluwore gi grade moyudo, to wang'iyo nyalo mar nyathi kaluwore gi kaka ochal e yore moko. For example, uwuoyo nade? Number 2, en gi talanta mane? Number 3, en gi wan gi yore moko. Penj ok en yo achiel kende minyalo ng'ego nyalo mar nyathi. Wan gi yore moko bende mwanyalo fwenyogo ni nyathi nyalo timo ang'o. Namba 2 en ni machielo mang'iyo ni inyalo tim en ni kaka sani ing'eyo ni principals mag schools gin ema gichal center managers. To ka gin center managers, tiende ni iyudo ka principal en ok golega e skul ma skunde. Koro samoro aparo ni ochopo kama koro wanyalo wacho ni principals mag schools bende oripo bed ni tere centers moko mondo wabed ni principal mowuok e skul B gi E nyalo lokre. Matiende ni ok obede skul mare samitimo penj. Samitimo penj. To bende chenro mane sirikal obiro godo mar ni jopuonje mag primary emo invigilate penj e skunde mag secondary, be niparo ni nyalo konyo e duoko piny kuo mag penj? Mana ka wang'iyo lokruok ma bende wuoyeno, mano mar mondo ni principal mar skul A kar bede skul A odhi e skul B, to principal mar skul B ema koro dhi e skul A. Mano nyalo kelo lokruok maduong' ahinya, nikech iyudo ni koro jopuonje mag primary gionge gi gombo malach ahinya kata vested interest. Nikech ka poni an japuonjo agriculture to an mane skul ni, abo dwaro ni nyithindo mang'eny okale penj mar agriculture. Lakini kwa kao japuonje primary school kocha, to wayudo ni koro mano ketho system bilano. Koro wabro bet ni japuonjo biro en ng'at ma neutral, en onge gi gombo mare kata dwaro mare e skul ka. Koro adwa yie kodi Joyce ni mano bende en rang'iny maber ma sirikal okawo mondo reduce go interest mag jopuonj ma ginyalo bet go mondo giter mean score margi malo. Kata gi collaborate weche mag kwalo penj. Kamano. To wang'eyo ni penj mano mar KCSE kinde mano chako kanyo tarik 3, mano mar ndiko kata theory e kinde mano chako tarik 3 dwe mar 11 higa ni. Wang'e ni ochako e kinde ma wanyalo wacho ni koth ne chwe gwenge mopogore opogore pacho kae, kendo obedo ni penj ma kamano nochakore e yo makare ahinya ma onge rochruok moro amora. To wang'eyo ni e gwenge moko koth chwe kendo wantiere kod oula ma bende thoro bedo e gwenge mamoko e pacho kae. E kinde gi ma koth chwe, japuonjre nyalo rito reyo machalo nade kodhi e skul kacha. To migawo mar somo bende winjo bed ni keto piny okenge machalo nade mar neno ni penj ok olewo chopo e skul. To nyathi bende ahinya to mago manitiere e skunde, mago ma ng'ato dhi skul to dok pacho, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni day school. Ere ka jopuonjre go nyalo ritore e yo makare kinde gi makoro gimedo timo penj kata gitimo penj to koth bende wantiere season mano mar short rains kaluwore kod jogo makoro chal mar kor lwasi? Lame. Achiel kuom gima ber mosetimre en ni sirikal wang' ni otemo matek ahinya mokelo distribution centers mag penj machiegni gi skunde. Depe mikane penj oket kendo oket almost kamora amora machiegni gi skul. Koro miyo kata obedo ni wan gi skunde moko mantie kuonde moko ma yore riche, iyudo ni mano challenge no koro oseloye, nikech iwuotho mana matin nono to ichopo kuma penj nitie kendo idok. Koro ginyalo tiyo gi pikipiki, ginyalo wuotho,
ginyalo tiyo gi Land Cruisers mopogore opogore kata mag police. Mana achiel kuom gino ma sirikal osetimo ma omiyo koro penj ochopo machiegni. Namba 2, sirikal bende tiyo kuonde moko ma nitie kor lwasi marach kalure gi koth. Sirikal tiyo gi kalapapla. Nitie ndeke ma koro fuyo ma kosefweny ni kacha nitie pek moro kaka penj nyalo chopo ne nyithindo, tiyudo ni sirikal tiyo gi kalapapla, to mano bende koro miyo pek ma nyalo betie mano koro ireso. Mar adek, nyithindo masomo, aneno ka skunde moko koro keto ni nyithindo bende ma samoro nyalo bet ni wuok mabor, kuonde moko yudo ni nyithindo wuok kalo bridge no koth osemuko. Nyithindo mag day ka skunde moko sekelo mondo otim boarding, mondo koro gidagi skul, mondo koro omi gibed gi thuolo maber ma ginyalo timo go penj maber ma onge gimoro ni ok ochopo nikech chuodho, ok ochopo nikech koth. Koro gima wanyalo wacho ne jonyuol en ni nyithindwa moko ni day schools, giwuotho mabor, kata giwuotho e chuodho, koth bende chwe. Gima anyalo kwayo en ni jonyuol mondo wang'e ni nyithindwa gi wasewuotho kodgi for 4 years, kendo wamed mana jiwogi kendo wakonygi mane matek ni giyudo gimiluongo ni support ma extra mondo gichop kuonde mag penj sama owinjore, kendo kaka program mar penj ondiki. Kamano.